tich machielo. Kata kamano, Caroline Atieno osetimo tijno kuom higni maheo 20. Kaka Efi Nyakidi lero, tijno osekonyo Caroline goyo kang' ahinya to yor yuto mar siro som nyithinde kod gedo. Kardak ma Hazina South Sea boma ma Nairobi waromo gi Caroline Atieno mong'ere gi nying mar Emily katimo tijege kaka pile. Emily osebedo katimo tije mag ot kuom thuolo mar higni madikal 20. Kane jaod otho noyudo ka nyithindo tindo. Kana dong' kodgi nodwa bedo mapek ahinya kech ne an jabede ot tikelone. Koro nochuna mondo atergi dala. Ne watimo consultations gi mama na monyisa ni obokonya dwaro ng'ato ma osebedo trained manyalo dak go, and that person happened to be Emily. Bedo ni wuon pargi noweye kod nyithindo matindo, dwaro ngima makare ne familia mare e moko kuom gigo mane miye jip mar yudo tich manyalo sire kachiel kod nyithinde moloyo te yor chiemo, dak kod somo. Nawacho ni nitie mon be manodong' gi nyithindo to nyithindgi osomo, nyithindgi nitie ber. Koro nomiya motisha ni abiro timo tich moro amora mayudo. Ninyalo yudo kata ng'ama dichuo wuondi ni abiro kawi, abiro riti gi nyithindogo. But mano natemo avoid. Emily lero kaka bedo janyuol achiel kendo maonge kod nyalo nomiyo kadhe chandruok. Nebedo matek kata seche moko chiemo wane ginyalo chamo nok nyalo yudore. Nogola yot nikech rent. Ne en gimo dweche 2. Koro chieng' moro kadhi dwaro kibarua. Awuotho dwaro kibarua kata mar luoko. Kaduogo to ayudo ka gigo golo keto oko nyithindo ywak kanyo. Nadak Kibera. Belinda Ogola, ma en jatend Emily, osedak kode kuom thuolo ni duto. Olero kaka Emily osemakone kama duong' ahinya te kinde manoyudo nyathine mokwongo. From the word go, Emily nobiro nyaka e hospital. Norito nyathino like it was her own child. Actually, I was very touched. Naonge kata ng'at manyalo wacho ni bobiro dak koda mondo konya. Emily no nomakona kama duong', especially in terms of bedo gi a newborn child. Emily wacho ni kata obedo ni ji mamoko chayo tijot, en osemiyo goyo kang' ngimane wira ni nyithinde koro nyalo somo kendo konye yor nyiolo kod chako gedo. Ma bende luwore gi winjruok makare kinde kod jatende mondike tich. Masenyiewo lope 3, mar achiel ema no obaro, mar 2 nyocha nyiewo machiegni, ma nyocha tieko chule nikech my boss. Kendo an gi dhok be an go dala. Mabade be nasenyiewo keto kanyo. An gi musmande, an gi gimoro amora mar ot. Koro gedo ena koro mos nikech gedo ok en gima itero haraka. Omiyo nyithinda kata ka giwuotho koda ginenore nyithindo maler kendo inyalo paro ni gin nigi midori. Kata obedo ni osetiyo tijot kuom higni go duto kendo pod odhi nyime, Emily lero ni ohero kendo poko gombo matimo tich machielo. Ro timo gimoro. My boss Belinda nawachone adwa timo gima kama, mama, aonge pesa. Miya pesa marom kama. Nomiya tatimogo gima dwaro timono. Then tawachone ni ibro ng'ade kama wawinjore. Kata bosses mamoko. Neko nena to wachone Emily, ok ibi tina. Abiro chuli pesa moloyo michuli kanyo. Wachone gino oyo. Ok anyal wuok. Odno poko chwanya. Achiel kuom gigo ma Emily wacho ni osemiye tiyo makare kuom higni go duto e ot achiel en ni jatende weye thuolo matiyo kendo chano tich kaka en owuon ohero kendo onge ywaruok makinde ka kinde. Okoluwa ni Emily ama okoketo na list moro ni Emily kidonjo dwaro ni tim kam wena free mara itija apango kaka an madwaro mak mana ni koneno kama okatim emonyalo nyisa kadichiel. Kibodak gi ng'ate ot, you have to have a level of trust with that person, and that person is family as much as en ng'ama employ, especially kanga norito ni nyithindo. Ne Emily ma en mana tich kaka mamoko kendo wuoth mar higni mokalo 20 en mana ranyisi mar kinda kod chuny motegno
matiyo kendo dak gi oganda makare. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwara Mugejwangi report mar Efi Nyakidi ema dwaro ni wakaw godo yueyo madundo gi sani. Sigana makamano en mano manyiso ni kinda gi tich matek ema kelo mwandu. Mana kineno kanyo Caroline osebedo ka